Ma en Nyakalondo mar Victoria ondamo 92.1 duond jokanyanam walenda achiel kachiel kokalo e boma maduong' mar Kisumu Dunga Beach e mogo eta jomjo mara inenowa kata iwinjowa kokadho e 92.1 FM kendo inenowa kokadho e Radio Lake Victoria TV en ngeso majaber tarik en ka tarik 5 dweno iko mar aberio higa 2020 to kod 5 arwaki machiegni e chenro mar jothumbewa kitai kodan kaka marwa thuon suba inene kosi iwinje koponi nene e comment kanyendo kata to kanyodo ote machuok e YouTube kanyendo kinyisa ni tiwinje kati nene kain kama chalnade machiegni iluonga kaka marwa thuon suba kawuono nindi an kaindi koda ka jathum ma chenro ma jothumbewa an gi jathum wuod Siaya achiel kachiel adamie kinde mondo ohulre no nyiso ni nyinge ma nyinge en ng'a to nyinge mar oledhi mar pap mar manyo pesa yor nieki mar thum to en ng'a machiegni wuod Siaya nyalo nyiso ganda jokanyanam ni iluongi ni ng'ati wuod kanye samoro wacho ni wuod Siaya to samoro tin wuod Siaya. It's okay, an mana wuod Siaya kaka wachona. Nyinga manyinga iluonga ni Paul Okoth Nyauchi. Paul Okoth Nyauchi. Aya, koro nyingi mar oledhi makoro mar thum kaindi iluongi ni ng'a? Nyinga mar oledhi mar juogi. Okay, ya. We achaka penjo ni ndikoro maber. Nyingi mar juogi, kech samora nyalo wacho ni mar oledhi to juogi dhi lala. Nyingi mar juogi iluongi ni ng'a? Nyinga mar juogi iluonga ni The Prince Official. The Prince Official. Yeah. The Prince. Oulo nango kata kaka in ikawe ni oulo nango? The Prince. The Prince and Nyathi King. Yes. The Prince. Koro The Prince nyinga ni ahero. Default nyinga ni ahero sana. Nyinga ni namiyo rana wuon. Kane from neno ka ng'ato dhi sikul to print to klawe kamoro kanyo ni The Prince, yes. Chimona nindo. Dino biro na bire lek. I just call myself The Prince. Leka ne bwana koro in gimi tim luongri The Prince. The Prince. Mano kabene ne chamo nindo. Ido ka gino biro ni lek ni kora luonga The Prince. Jo mara ya mukudho mos. Apaka bende winjo ka kuombo wane do wath kaindi mar Dunga Osienala Radio Lake Victoria. An kaindi koda ka The Prince ma bende wuod Siaya. The Prince. Koro mano form tu chako luongo The Prince. But thum koro chako go yiga mano. Generally thum ka donje music industry ka koya chako go thum. Chako November 2022 November. Kane pok idonje music industry, lek mari ne bedo ne gombo ni mondo ibed ng'ama chal nade? Ni gombo bedo president, ni gombo bedo governor mar Siaya County, ni gombo bedo ng'ama chal nade? Koso ni gombo bedo mwalimu? Chope class 2. Class 2. No Odhiambo Tusker. Boys no nairo kumene sana. But ana wuotho ta thum mawero en thum Odhiambo Tusker ane class 2. Ine class 2. Nairo thum Odhiambo Tusker sana. Koro nokabet gi paro moro ni nanyalo bedo jathum. Era thum mar Odhiambo Tusker ndo pok ibiro gi paro. Yani that guy ne werna mana winjo ka ane class 2 lakini thumbe go kacha. Film mana ni onego bed ga na wer. To koda wer nyaka sani an kata ka wuotho adhi e yore ga awer. Koro class 3 class 4 kanyo gima nang'eyo. Class 7 kae. Koro chako bedo gi lek mar bedo jalendo. Nidwa bedo jalendo kaka na bedo jalendo. Kata secondary. Koda nana gi lecture. Lakini wende dhano gi wende chenjo jara. Odhiambo Tusker. Dogo tumbe ga ahero ma anja puonjo Siari. In Odhiambo Tusker mi jirani moro winjo kethoda. Ito japuonjo Siari. In jirani moro kethodi. Ochenjo jara. Japuonjo Siari ta ahero chenjo mar Joy. Ahero marach. Be an japuonjo no gona mana ko kada na wer ga Joy ma ko chenjo. Katieko form 4. That is 2019. Motari 23
Yes. Dwe mar 11. Early January gimoro 3rd 2020 January. Sana koro biro dala, ogola dala. Kela Kisumu. Dak kode kanyo. Sana nitie tich moro manoyudo na mar hotel. Koro kabiro. Ing'eni days kwano. Ane ot kae days kwano day 1, day 2, day 3. Kamano. Pod ok awinj dalit ticha. Abende ing'eni pod an e bwoge. Koro penjo bende tama. Te penjo tami. Eh. Ito kare nyaminwa. Tich mane nyis promise chao. Timore nang'o? Bedo nade? Koro ane kaka wuok kodhi tijego. Luok sende. Ang' luok nyithindo. Koro nokabodha nikech kata mana dala wan chuo mang'eny. To gigi natimoga dala koro nokaluoro gigi. Koro chieng' moro ora ogola tera Kibuye. Mano chuo nyaminu. Chuo nyaminwa manadagone. Tera Kibuye chiro ga tiji chamo nge mar hotel. Deo miya mkokoteni othewe moro. Ng'e othewe. Abiro thewe no. Mayudo pesa ma koro ang'eni koro anyalo dago. Kendi wuon. Koro anyalo chulo bills ga an awuon. Ing'e life mar ng'ama dichuo samoro isechopo higni moko kata modhawo, idwa ni ibed gi pesa ni, idwa ni moro. Toto moro ntiere. Toto moro ni kanyo bende mori, koro idwa ni care. Koro apango oda kaka chopo dwe mar adek to corona. Mano 2020 gimoro March ka. Mid March ka. Corona. Ngima ochako gore matek aringa dok dala. Koro ing'e ka dok dala, to kang'isi mama ni ngima tek taon. Adhe kaka ng'ato nyalo dhi dala gi. Abet kanyo 2 weeks, 3 weeks moko anana dala waparo mana pacha. Awuoyo go osiepega moko. Achaka yudo kaka duoga achaka minra. Kaduogo taon ka dala bang'e magore matek corona ka. Aduoga donje Mijengo. Mijengo chwada. Telo Mijengo chwada mawe kenda. Wacho ni wacho Mijengo koro awera. Kore weri go. Koro ada focus e life. Nalo time mago Mijengo ni mang'era go chenjo jara. Ma 90% of my friends kata ma winjo. Ng'eni natiyo e band maro chenjo jara. No, ok natie bando chenjo jara. Chenjo jara was just my friend. Mana friend na to. Koro bet machiegni go chenjo jara, adhi e shows ne, adhi kuonde mogoche. At that time ne anyaga gi pikipiki moro, koro achalo japeng be sama ok adhi Mijengo, dariemba piko, yes. Koro ating'o chenjo. Ahero chenjo sana. Ahero chenjo jara kabisa. Chenjo is a discipline. Andiko thuma mar mela. Ing'e na ndiko. Motigo almost 8 months kapok agolo. Andika gama chemoko yudo kata luoko sende na oda kanyo tawero mela. Iwero mela. Awero mela. Thuma na ahero. Amanyo producer Javan Makajudo. Ma yudo Javan e Facebook. Javan magoto ne Javan. Bro ada ni konya. An gi thumbe na moro ko dada na gol gi mondo achak performance. To Javan ong'isa ni ba gimane Javan oduoke sime ni ba ok inyal chako performance kapok itimo recording. Yes. Nyaka kuong itimo recording mondi koro kichak performance. Koro amanyo osiepna moni Nairobi luongo ni Nelly Auki ben wuod gweng'wa kamoni Kajore. Koro awuoyo gi Nelly mano jodhi election. Koro Nelly awuoyo gi Nelly okona ni bwana ya WhatsApp group. Kise ya WhatsApp group kotado ni. Ade choko osiepena moko ibe choko osiepeni moko. Mondo ya WhatsApp group idhi gol thum. Na ya WhatsApp group mano sol na pesa moro malo 10,000. Odo ka Javan nigi studio ne Ragumo. Yes, Ragumo ka. Koro agocho ne Javan. Ase choko pesa iro osiepe moromo 10,000. Koro agocho ne Javan ba asedo pesa makama adani wagol thum. Javan omiya date ong'isa ni bi studio Thursday. Bro yudo studio. Nadhi kacha ma chopo saa 3 ayudo Javan e studio de. Saa 2 Javan osechopo. Bende ayudo kotimo session ne madam moro kanyo be jawewa. Ng'eni nadhi studio for the first time mawero tam. Dugola. Juogi mano chiwi kinindo monyisi luongo The Prince sani kok kedhi wer. Koro juogi ola. Koro chono ni chak nindo kendo koka juogi duogo. Koka juogi duogo Javan be ng'eni nitie kaka en be gi wiye moro kanyo. Ong'isa ni bwana in gimi biro wero kanyo.
Gibiro wiro ka onge gibitero. Dwe matin atiek ne jogi seshoni koka wachak mani. Koro nabedo patient. These studios are real, tabet studio nyaka saa 9 pok arekod. Koro Jamal Malik ema miya courage. Javan deloso ni kombe nabedo. Nawuok oko matin from studio. Studio Javan no ne ot mo gik tu. Awuok matin kanyo to kaduogo. Babu na record. Jugi ta koro yie. Na record thuma no ma kata ka awinjo thuma no ing'e chieng' na record thum no. Ai studio sari tiene na gumo. Ta wuotho nyaka manyata ko yango. Gitienda ka thuma ne makete ita gi simba kama ni ke Javan no miya sample. Thuma ne mawinjo. Koni ba. Ndo mine Javan ne ka thum ni mamiya. Koro en lweny. Koro en lweny. But no miya go. Kisebet ng'ama dichuo to koro ibe in go ledhi gi moko janja gi moko. No miya go. Thuma mar mela kiwinjo thuma no onge kata mana koras. En gima koro nadwaro gi force. Onge kata mana koras, en koro gima nadwaro gi force from that Javan. Koro ma 2022. Ma 2022 November. Koro golo thum mar mela, mano thum mokwongo. Mano thuma mokwongo. Golo thum achiel. Golo thum achiel. Koro kisegolo thum ni iwinje chakre ragumo nyake cho manyata. Kiwinjo thum ni in owuon ni kawo thum nango nowuok ni maber koso nokuok ni maber. Ding ni chorus bende ne onge. Ing'e ni for the first time kidhi studio, jogi rekodi, producers wagi rekodi. Kwayo gi sample gi mi. Koro sample ni ema nomiya. To kaka nawinjo sample ni, thuma ni was somewhere. Thuma ni nani kamoro. Nikech kata 90% of my fans mawinjo thuma no, nitiere advices magimiya. Kata nitie comments magimiya about the song. Ng'at mikwongo miyo thumbi ni mondo winji ne en ng'a? Thuma ni kagolo. Sample ni mokwongo. Sample ni kagolo mokwongo. Taoro ne Nelia huko. Mano siepi mano nyisi ni waya WhatsApp group cha. Waya WhatsApp group cha makongoro ne thuma ni. To winjo. Ne ango siep na from class 5. Iluongo ni Papa Jones. Besani en mo manager. Ebe aoro ne ebe winjo. Then nitiere close friend makoro ne wan go town ka be iluongo ne Vin. Vin bo winjo thuma ni. And the comment mane gimiya. Bana thum ni mi. Ichaki kawo thuolo maro manade kigolo thum mar ariyo. Thuma mar ariyo okawa kendo gimoro bang' ka golo mela cha okawa kendo another 1 year. Then agolo Erani. Thuma mar Erani. Thuma mar Erani agolo Kasauti Roma. Tato noyudo ka an gi osiep ng'amoro iluongo ni Nyajomo. Choge thumbe nago te. Koro noyudo ka ba kuno pesa na moro an gi siling 4,000. Kaisa Nyajomo nada golo thuma moro. Nyajomo meda siling 2,000. Achulo Sauti Rumba mo arekod Erani. Mane thuma moko budhe studio to mano bende thuma matimo ka chunya nitie ka koro en thuma koro atimo perfect. Koro nisebedo gi courage moro. Kata ka dhi studio to Sauti Rumba ng'isa ni bwana in gi talent adani wer gi courage wer. Koro mano thum mar ariyo. Mano thuma mar ariyo. Thum mar ariyo ni kani winji gi thum mokwongo bende nitie difference moro miwacho ni kata goyo okang' moro kata ngalo moro nyime. Thuma mar ariyo ni sani in gi thumbi adi? Generally sani an gi thumbi adek. Ma they are available e YouTube. An gi thumbi adek. An gi Mela Ubera. An gi Erani. An gi Nyar Mwalimu managolo last. Wajo thum kating'io mana Awasinia Mainda. Thum kochakre kating'io mana Awasinia Mainda. Awasinia Mainda kineno ka Januari kochakore thum dhiga yweyo. Nitiere yweyo mo mag cham. Tich onge. The period no nyalo yweyo keloso thumbe ni mogo jotuki bende miyo rusa ng'ato samoro dhi opuro dala ng'ato los gikene. Yes, koro duration ni nyalo loso thumbe ni moro kachopo dwe mar adek gol kata thumbe ariyo bane mashabiki. Chaki mi deliver perform go shows organize shows. Kachopo kendo gimoro dwe mar aboro kama chaki gol kata thumbe ariyo. Chaki mege kachopo December kaka iloro higa ichaki golo thumbe ariyo. Koro higa ni isegolo thumbe adi? Generally higa ni nyaka nyocho chakre pok agolo thum. Lakini an gi thumbe 5
mantie studio. Kisane thumbe abich mantie studio. Igombo golo gi tich adi makoro jopiny owinjo kaka koro igolo gi studio. An gi launching tarik 30. Tarik 30 dwe mar aboro. Oh, dwe mar aboro tarik 30. Tarik 30. Thumbe abich. Thumbe abich. Adhi golo thumbe abich. To before agol thumbe abich go, an gi udi achiel manyalo golo anytime. En gima is very ready. Anyalo golo anytime. Thumbe abich ka koro dong thumbe 4. Koro dong thumbe 4. En very ready, very ready. Iluongo ni Nyanya Kachi. Thumbe abich gi. Nyanya Kachi wero kanyo. Ginga kendo love songs in ga di thumbe abich gi. Thumbe abich gi an gi love songs adek. An gi Nyanya Kachi. Hera yiero kende. Jaberera. Nyanya Kachi, hera yiero kende, jaberera. Nyanya Kachi ni en SMS Josiaya. Letera. Nyanya Kachi ni en osip. Okay. Nyanya Kachi en osiepa. Kaka in awach ni in jal mabende ojana mapod yae weche mag thumbe. Challenges magi mi feel ni wan kaka upcoming artists kata jothumbe maya. Magi challenges ma waneno moloyo jothumbe mabende osebedo ni kama. What? Challenges nitie thumba. Isewinjo ni jathum johero samuseit. En adier. Sama intie chuodho. Ma intie chuodho. Eko wabete tinam ka. Luonga matiwiyo. Ani ngeni sama wuoyo kodi. Antie gi thum achiel e otiende studio. Tiende amolo. An gi thum achiel e otiende studio. Iluongo ni Jabura. Magi dala bende aluonge ni wuon. Oh, dala kujo koro dok korka wuono. Nitiere wechewa mane wawacho kode kaka ng'ato gi wuon gi be samoro. Ma be samoro arito ni biro chopo ka. Osepeti obiere ngimana mamoko sem nyaka promise ni bana dhi chulo ni studio. Koro aseloso thum an ready for that. Kela gocho ni. Giduogi gocho. Ng'ama kosilewo. Onge. Ang'e osiepe maber thum. Ing'e maricho. Ang'e ng'ama nyalo konya. Ang'e ng'ama ok nyalo konya. And in fact, through my music journey, I have only 3 to 4 people. Manyalo konyi. Man sure kata sani magone gi sime ka sani. An sure ni Papa Jones can help. Ya John can help. Tomodero can help. Kora ni gi joga mang'eyo. Ng'ani ka chopo ire. Tadhi yudo gima nadwaro. To nitie ng'ama ka Nyasaye ogwedhi sani miwuok kama tie nam kama wabete kan. Ichopo yiecha. Nitie ng'ama wiye ok wil. To nitie ng'ama ka neno kata mana in owuon kama intie tiwacho ni this guy wawa bedi gini noseriwo wa lakini it's not a good person. Magi mantiere upcoming artist kale matek. Ni jatelo moro talent ni maini. Lagu penjo mangano dwa penjo. Wacha ni kata na beda dodwa komoro. Ayue. Samode kata madho mianyuka mama. Madhe do mianyuka mora madho. Nini wan upcoming artist kangi mositwadi. Ringi dok dala idhi betie mama ukimanyo plan. Kibiro kaka anta hera mama sai. Dan Kisumu obagi Dala si direct. Dala kabisa. In chunyi kino wuon ineno ni ang'o monyalo timo kanyakla mo prosper a music industry. First an kaka upcoming artist. Upcoming artist onego wabedi kata mana gi riwruok moro. Ma ng'ato se hit to weyo riwruogno. Ineno riwruok. Riwruok to ber. Ka upcoming artist onego wabeda gi riwruok moro ma wanyalo ga kata keto ni this week watim ne ng'ane kama. Wakony ng'ane kama. This week wakony ng'ane kama. Ito nitiere makata ng'ama ok uriwruok nyalo wuok from nowhere. Ma hit. King mara jawen nga. Nyaka be ng'ato tomoro kama kubro nyaka bed gi king. Neno jatelo. Kata na paro mani an mana king kama bete kane. Karo kata an be an mana king kama bete kane. Sesi moko malungo nyingi da chien koni endi.
Omo na stress nying inda no kabisa chemane iwacho ni kata jalno motelo ma Prince Inda. Isan to Inda dong en senior mara jaw. En senior. Iwe King. Kata an king. Kata an awuon an king. Kata an awuon an king. Omo iwacho ni Inda ki. Kata Inda motel. Inda senior. Ang'o men senior? Ang'o makito bedo senior? Dong samoro neno kaka would say at you matek. This guy is working very hard. This guy en gi chuny. Inda nyalo luongo wap coming artist nyalo dok kaka an samoro nitie ma akret madhi aroko. Usero mokode. Nasero mo diriyo. Mungo mbaka. Nitie advices momiya. Nitie puonj mabe omiya. Manya kambe account agency. Sebete industry. Ng'eni ng'amo sebete industry more than 10 years. Kata more than 8 years. Kata mana more than 5 years. Mano is a senior. To an koka an gi 2 years. Koro chuno nyaka many ng'ato kaka Inda. Ochenjo jara. Javan maka judo. Magi jo mong'e industry. Abet kodgi close. Iyudo ka nitie puonj magimiyi. Masa moro nyalo golo from where you are. Chunyi gombo kuma ibedene ni chieng' moro ibed kaka jathum mane? Generally, ahero lifestyle mar chenjo jara. Ang'o ma unique mo chenjo jara nigo? Candles mang'eny to yudo chenjo sana. Tega maintain life. To mane gima be adwaro. Ahero lifestyle mar chenjo jara. Okay, everywhere. Kawadhi kawatieko. Thumi mane mamit ni mogik? Kin kuom thumbe misegolo. Nyar Mwalimu. Idhi mi alliance 3 4 ka watieko. Samoro nitiere gimoro miwacho ni anto to pesa machal kama kayudo anyalo deliver. Mukinipa support kwa hii line anyalo deliver. Malo kaka sana timo. Enang'o? An kumiya support. Kaka osiepena kata kaka fans maga. Kata kaka joma winja. Kanyalo yudo 50,000 sana. I'll deliver my best. 50,000. 50,000. So manyalo deliver my best. 50,000 nade timo kango? Nade ng'iogo gige tich koso? Enano 50,000. Kise record thumbe makoro in gi thum maber ming'eni thumbe nagi to kadhi go somewhere. Kata ka go this way, these people can pay. Iyudo ka it is easy to give gig tich. Koro 50,000 I can work out kata mana 2 albums, kata mana 1 album song ma serious. Oting'o kata mana wende aboro. Yes. Gima chanda kisani en ni samoro yudo show. Awe shows mang'eny ga. Gimomiyo awe shows mang'eny ga. I'm the CEO mar The Golden Voice Empire Band. To an gi jotich 7 plus 3 management. Mano band mating'o ji 10 plus 11. Koro ka yudo tich man ok anyal chulo joga gi maber. Tijna aweyo nikech jogi sama ng'ato wuok ode godhiambo odwa duogo okinyi no dhi onindo ka tho. Chulo ni kiny godok e ode to nyaka odog maber nikech samoro en gi joma rite kata en gi joma otegemea. Ng'ato samoro odak chulo rent, ng'ato samoro nigi gike mang'eny modwa nolos. Koro kaseneno ni tich momiya ni adier tijni to ka ang' japiano na cha oduogo tadhi miye 100 mano onge tiende. Sama idonjo e YouTube imanyo The Prince, subscribe, like, share. Then inyalo keto ka comment moro kanyo. Mani sekonyo jathum. Inyalo manya ka nitiere iloso nyasi ni moro. Inyalo manya
Mako bad nyar ng'ato moro. Abi mako bad nyar ng'ato moro. In gi wendi moko mani luonga mango. Ne kata kama intie. Koro inyalo manya. Akonyi budho we. Gi ngoma maber. Lek mane iseleko mochandi nyaka kawuono? Aseleko bana ni ane ot. Alura ot. Ai pesa mang'eny e odno marach. Odno en na pesa. Tipo chanda nyaka kawuono pesa ni obiro biro dala. In e ot inena gi pesa. Daf dwa negi. Mane lek mapod chanda nyaka kawuono. Ere kaka pesa ni biro biro. Lines moko ariyo adek mag Nyamwalimu kasi miwa namba kasto bende watieka. Osekawo ndalo baby ukasungi nyamaro lando. Osekawo ndalo baby kapok asungi wendo. Osekawo ndalo baby kapok asungi nyamaro lando. Osekawo ndalo baby kapok asungi wendo. Wang' ni juoyo yie nasungi baby kaka nyako magene ngimana. Wang' ni juoyo yie nasungi ma kaka nyako magene ngimana. Jaber nyauyo mama. Jaber nyauyo mama. Nyagi job maora mbasna. Nyagi job maora mbasna. Ng'ade ng'ada gi kanyo. Nyar Mwalimu yudore YouTube. Nyar Mwalimu yudore YouTube. Imiwa namba ni kanyo endo mabende ng'ato nyalo dwarie samoro ka nyalo gomboni mondo idhigo ne live band kamoro kata bane moro kata otende moro kata kamoro amora mabende chunyi nyalo gomboni mondo ibi itwang' ne kanyo thum mamit, thum moko maber. Namba ni en mano? Nitiere namba na mar WhatsApp. En 07 36 77 1694. Chakinwayane? 07 36 77 1694. Mano mar WhatsApp. Mano mar WhatsApp. Tiene namba na mar calls inyalo goche. 07 69 91 42 32. Mos ji abich. Kaso ticket. Papa Jones wudu yoma. Mos. Sara Tieno Nyauma. Mano min jangoma. Mos. Ani nya John Qatar. Mos. Ana ni Mos ya Biambo. Mano ya Mos. Ati ogo tende Yara wur seme. Kanyo be machopo kidieny mokwongo mar chenro mar Buthorira. Kane kidieny mokwongo en chenro kata kidieny mar jothumbewa. Mane tayo chenro nindi iluonga kaka marwa Antoine Subangeso manyien. An koda ka jathum machielo. Idonjo kanyo YouTube mar The Prince i-subscribe. Namba ne oketo kanyendo abro duogo masomo go kandi eyo moro makare achiel kachiel. Kik idhi mabor. Tigi namba maber. Nyalo bende support jathum gi gimoro matin. Winjo kowacho ni dwaro 50,000 mondo mi ogo kang' moro machielo. Masani, bye bye.